Wego ngise ni gichok nyalre. Dibeni Fazul nyogola tuli kama nyopondo koso. Mano bro wacho chieng' machielo. Ingeni kandi neno buch shop steward mane atoli otimo ndala ariyo mane en tich abich gi ngeso. Ngeso gi Jumapili. Aparo na chiel kuom gimane unionist mane ntiere goteno wach mar keto ji orakni. Taparo ni penjo maduong' monego wapenji. Ni kata ka Moses Kuria no wacho no nigo ket ji orak. Chik mane motiyoko. Nikech ineno kata bunge nitiere kata kaka no keto top management e orak. Manyiso ni clerk, deputy clerk, directors gini. Manyiso ni PSC grade chakre 17 kaduogo piny. To ne gitime nade. Nitie chik mane bunge okadho 2019. Milongo ni Public Service Act 2019. Act ni king'iyo chik ni section 26 ema koro ne loko keto ji permanent to duoke orak. Manyiso ni kondiki kaka clerk to yieni mondo iti igni 5 renewable once. To ne nitie gimomiyo chik ni nobiro. Nikech ne yudo ka ji indike bunge koro ka kiidho malo chopo kama koro ung'eny ka to onge kama inyalo timang'o, onge kama inyalo songe. Appraisal nimbe kati timoni in permanent and pensionable ma onge gimotimang'owa mobadhi. Koro yudo ka ng'ato donjo kata clerk ka en higni 40, nyisa ni mano bro bedo clerk nyaka higa mane. Koro macha chik nitiere. Koro ka Moses Kuria wacho ni gidwa timo kamano, nyaka en be koro okel chik e od bura. Mondo giwachi ni to mae wadwa timana. Ng'eni ndalo moko kane wawuoye mana wacho ni sirikal ni kano odonjo to nomakre ahinya gi US. Ndalo mane koro yudo ka World Bank gi IMF ne miyowa conditions. Achiel kuom mano ne rationalization of the public service. Makanyo ne wabene wamulo ka aparo kata ni JB ne ntiere kaka ne wacho ni ndalo go wang'eni achiel kuom gima jogi dwaro ni mondo ket jo Kenya e orak. To ng'eny gi mondo gola ng'owa e tich mondo miwa manage wage bill wa. Koro ng'eni Moses Kuria be kata kago koko to nitiere kama embe ne gi ngufu moro mantiere kaka gimbe gidwa timo ng'owa giloso wachni. Koro bugo maro yiyecha. Ochung'e go bugo maro yiyeyo. Koro kanyo maparo ni entiere. Koro kata kowache wanyalo ng'iye ni maybe no ng'iyo dakteche. But inyalo yudo ka maybe en an elaborate plan mar sirikand ni mondo gi manage wage bill. Kare gina tuli no wacho no buru manyo wuon guok. Fred mana mapiyo